gigo pio pio to gitali. Jo Ramogi be kamano. Jo Ramogi be kamano. Koro kik minine ni wachon ng'at ni loyo ng'ani yudo wawere uru gi gigo. Wan kaka wantie agents mo miwa teach gi chama mopogore opogore. Wadwa nyiso un IEBC sani oyawo portal gin gi Adiera. King'iyo mipenj kata kine idhi polling station mari kipenjo ibondiko kanyo ni polling station ne gin gi ji adi, jogi manogo kura, jogi noko go kura, kura ni manokethore to mae ng'at manogon kura. Koro wabeda gi Kwee, kik wabed gi Koko. To kik ng'ato hata tako mak nikech gini bolosore. All right. Wach ni mogik nikech aneno ka koro watieko. Wach ni mogik ahinya ka koro chenro ni dhi nyime nikech adieri kama koro jintiere ni endi Dr. Agnes Salome. Chuny oganda wa moko ni nitie manego kibi. Nyalo yudo kata hata ta. Wach minyalo nyisogi odiochieng' makoro ka wach ni koro chenro mar puodho tesegi ochakore ayanga Bomas of Kenya ka. Wach ni minyalo. Adwa kon jo Kanyanam duto ni wabed jomo Kwee. Wabed jomo kik wakaw gigi gi haraka. Wabed gi Kwee. Wang'en weche timore ma elera ma an agent adwa nyiso una aneno karatase go gi wanga aneno ngiro timore elera to wago ni IEBC erokamano nikech kelo gini elera mondo kik Koko bed. Wabed mokwe chieng' ma gino ibo bed announced bobiro. Lakini sani wabed walem wago Nyasaye erokamano ka okanga mwase chopeni mabiro kiny ntie lwet Nyasaye. Erokamano uru.